Ne koromogi hinena ka intiere kanye thulen mari ma mondo milos koda namba enaria de kauchiel nono kaka pile wantiere achiel kachiel YouTube, Facebook achiel kod X mara Mogi TV obedo ka wago kod mbake weche mopogore opogore ma wakeloni di odhiambo masani. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako gi weche mag lit ma otimore odiochieng ma kawuono. County Commissioner ma Nairobi Henry Wafula oyango ni ji auchiel owito ngimagi e masira mar kalapapla ma ne otimore e kardak ma Muihoko e kaunti ma Kiambu odhiambo ma kawuono. Jogo gin ji 4 mane ni e kalapapla no ma bende ting'o jotuo kaachiel kod ji 2 mane ni e ot mane ndege no olwarie. Ndege no wuok e paw ndege ma Wilson kadhi e boma ma Hagersia kendo lwar dakika matin bang'e. Mano sa 9 mar odiochieng, joma wito ngimagi oting'o jariemb kalapapla no, laktar, jochiw thieth maduto tiyo ne riwruok mar Amref. Kama tumetoa mili meaning nyumba ilikuwa na watu. Si ndio? Kwa sababu no way we can in that building tumepata mili 2. Kuna pieces za watu zimetoka huku. And I think the impact venye imekuwa hapa chini imepiga au si wenye walikuwa kwa ndege. Au I think ni wale walikuwa kwa plot wakijaribu kujiokoa. Sasa wakijaribu kujiokoa sasa ndio sasa alikuwa mzee na mtoto mdogo msichana. Hapo ndio wamekufa na saizi washachukuliwa. As you are all aware, this accident happened today at around 14 hours, 20 minutes. A small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by Amref to Somalia, to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. So we have lost 4 people, including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died. So with that, we want to do, the government will engage serious investigations. Jatend piny Kenya William Ruto oseo jogo mawacho ni ne otiyo gi nying boda boda gi mama mboga